Nyako Ramogi Ajwang' asechopo kamoro ni Ombeko. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Tony Yoya. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar rabolo. To kawuono wawuoye rabolo mitedo kata kihero matoke gi dho ma jomoko tiyo godo. Omiyo tudri koda an Alori Nyaka Black. Odiochieng' ma kawuono ka bende adwa naparri ni antie Homa Bay County machiegni uru. Ber. ber. Idhi nade? Adhi maber. Ingima maber? Angima. An ba ngima kabisa. Aneno diche puodho. Diche puodho. An ba wacho ni kawuono abi alimi. Mondo inyis jopiny kit pith ma in iwuon itimo kari kae kata alwora ma odiochieng' ma kawuono ni wantie. An nyinga Tony Yoya. Kawuono une dala mar Ombek. Ko rabolo ema wapidho koni. Ko wan gi rabolo mikuogo gi rabolo mitedo. Ko ateri farm manager wa mondo koro wamed wuoyo e wach rabolo. Kevin. Nang'o uru? Udhi nade? Ngima maber? Aneno ka tich tire. An be an kare. Ituora gota. Koro ska ang'o matimore gi kinde ma wantie ni? Kawuono wan gi pith mar rabolo. To rabolo mwadwa pidho kae gin rabolo ting' diriyo. Wan gi rabolo michamo kod rabond ateda. To kawuono wadwa pidho rabolo mar ateda. Bugo wasekunyo ka en futa adek. Kwasekunyo bugo futa adek. Gima wadwa kuongo watimo, wadwa kuongo waketo mbolea. Kwaseketo mbolea piny, to waketo matawi mar sesbania akech mafua akech. Ang'o miyo waketo mafua mar akech? Yomiyo waketo mafua akech ni rabond ateda tinde ok yud dongo maber nikech nematode chwoye chon. Koro watiyo gi mafua akech mondo ti kaka pesticide, kendo chako tiyo kendo kaka the foliar manure kosetow. Koro mane gimomiyo watiyo kod mafua akech nikech otimo gimiluongo ni repellent be. Koro mane tije kwatiyo kode to wayudo ka rabolo last mabet ber. Koro wanyalo chamo rabolo for the consecutive year. Kaw lo ma topsoil mamalo chande ma koro iimgo tiende ti inyono motegno mondo koro chung' tir. Kosechung' tir to mano watieko koro pidho rabolo ni. Kiseketo manure, tiketa kech kata kea, aeto bang'e iketo topsoil. Waketo topsoil. Kwaseketo topsoil to wanyono tiende mondo kik oner. To maintain the moisture. Okay. Mano rumo. Tok mano wadwa timo ne gimiluongo ni mulching. Gimomiyo koro watimo mulching. Watimo mulching mondo koro kik pi mang'eny evaporate. To mulching mwadhi timo gi grass mantiere within yugi mani kaegi. Koro kwaseketo yugigo to wadhi olo ne pi. Ikuongo iketo yugi mulching timore mondi koka bang'e olo pi. Waolo pi. Kwaseolo pigni all around mobedo mang'ich, to mano rabondo watieko tije. The spacing between raboloni to raboloni obedo 75. To space in between now the row bedo 90. Mondo mi ka rabondo wachako expand to onwang'o
kantie space monyalo olo godo maber mondo wayud chiemo kume motegno. Dho karwa ka en kite lilo ma bugo ok onyal kunyo fut 3 exact, koro wakunye 2.5 nikech piny koro tek ma ok wanyal chope, but rabolo survive ka koro pi waolone, koro wa maintain mana gi pi ka chieng' rieny ahinya. Koro kae puodho sisi. Kae puodho. Mano ber. Mae puodho. An gi nyinga iluongo ni Kevin Odhiambo Maina. Wan e gweng' mar Ombek. E school. God will provide. Koro mae area ma based on. I'm a farmer acting as a manager at Ombek. Erokamano ahinya. Kawuono wawuoyo kit pith mar rabolo. In kaka japur. Kanichako nugolo kodhi kure? Kane wachako pur, ne wagolo kodhi from friends within the community. Kanye kama ne wayude kodhi, ma wabiro wachako godo pithwa. Nikech ne ok wanyalo afford mondo wayud pesa at the beginning manyalo romo wa kodhi manyalo chako godo pith. Koro ne friends no olendwa kodhi, ne watimo pith. Nyaka koro kama wachope ni. Gin kidienje adi mag rabolo ma un godo kae, to mane mineno katimo maber Ombek koni? Wan kod kidienje mek rabolo 4. Mokwongo wan kod nyaluo michamoni. To wan kod member. Wadende ni opong' to muol. Gi dho ngere. Then wan kod odhigo. To odhigo ma wan kod odhigo mar tissue culture, opogore gi odhigo ma nyasani ma wan godo kabisa. En ko obedo maduong' to okuot to lenyo leny kendo oboyo maber. Magi kidienje mek rabolo ma wan go. Mogik wan kod moro miluongo ni joroboche. En odongo ma height 10 to 20 height. To koro en to chieng' ka ng'eny to ok otim maber ahinya. Erokamano. Manyiso ni rabolo timo maber e kor lwasi machalo nade? Kor lwasi maber ne rabolo matimo Ombek kae en ka koth chwe to chieng' rieny. Gimoro koth nyalo chwe dweche moko 2 to chieng' ochako rieny dwe moro 1 kendo chako proceed to chako orieny to proceed. Koro mano biro miyo rabolo bedo kod potential motegno koya piny manyaka koro bed ma koro odhi oiko rabolo to oyudo ka pi koro ng'eny to koro oiko rabolo maduong' ma koro wadwaro sizable. Doyo, nikech aneno puodho ma wantie ni oler kabisa. Doyo itimo didi kata e kinde marom nade? Adoyo every month. Dwe ka dwe adoyo. To sama asedoyo ta make sure na kao mbolea matin kata mulch ta umo oboke gi aumo mondo maintain pi chande, nikech pino ema miyo ayudo rabolo madongo madwaro. To nikech iwuoyo e pi, rabolo dwaro pi marom nade kata pi machalo nade? Rabolo dwaro pi mang'eny mondo mi rabolo obed gi chiemo kata mondo mi rabolo kuod maduong'. Odwaro pi mang'eny. Maka nyalo wacho ecological, onyalo kao 1000 to 1800 above the sea level. Koro mago ema rabolo ko obede maber to nyalo yudo rabolo monego bed ni dwaro kata kidwa dhi uso ne ng'ato. Erokamano. Okawo kinde marom nade puodho mondo nyagi? Rabolo moment ka pidhe ka pod otin, obro kao at least 1.5 year. Roughly moko kao 2 years. It depends with the variety. Koro variety opogore. Mane omiyo rabolo kipidho tiyudo ka nitie makao 1 year tichako chame, nitie mabiro kao 2 years tichako chame. Koro mano to pogruok mar variety with the climate ma intie kama intiere. Motivation kata mijing'o ni golo kure mineno ni ber mondo ichak pidho olemo kata rabolo mitedo?
Mijing'o nagolo kawuotho e area mar Ombek te to ne ayudo ka jo Ombek ne onge chiemo mar rabolo. Koro natemo mondo mi adjust for the production of banana mondo a feed the all Ombek kod jo skul. Mane gima ne omotivata momiyo adonje pur rabolo. A spacing kata nafas kind rabolo gi nyawadgi onego bed maromo nade? Kind rabolo gi nyawadgi. Mano kaka koro rabolo ni gi rabolo ni. Ka en 90, aka nyaka ka en 90, to aka nyaka ka en 75. Mane mabiro miyi kata kiwuotho in between the row tinwang'o ka space nitie ma rabolo ok congest gi wadgi kata ka koro olo. Market demand mar rabolo e area mar Ombek kwa kaa. Rabolo inyalo ng'ade abaj to iketo 4.20. To kang'iyo ka rabolo chalo miuso en rabolo mathin kabisa ma ok onego bed ni obedo 4.20, onego bed ni rabolo bedo 5-6.20. Mane rabolo ma kichamo tiwinjo ka kata in gi mor, kata japur ka koro obiro lima kama tamiyo matin kama embe koro bedo kamor ka koro chamo gima owuok e puodho. Erokamano. Wach moro be madaher ka ng'ato kapok obedo kata gi paro mar pidho rabolo, onego bed ni obedo gang'o mondo? Kapok ibedo gi paro mondo mi pidh rabolo, gima onego kuong ni ing'i mokwongo. Kuong ing'i ni to be in gi puodho, idwa timo agriculture nino kanye. On the platform, land is a factor ma nyaka consider. Mondo itim agriculture without a land, nothing you will do. Koro land e gima muhimu mokwongo ma nyaka kuong ing'i. Tok mano, idwa ng'iyo ni idwa tiyo kod labor maromo nade mondo mi hit the production mari. Nikech agriculture odwaro ngufu, to odwaro jomo chodre be ne tich. Kidwa timo agriculture nyaka ikuong iyie mar tich. Aere kako ikolo land preparation utimo nang'o? Land preparation kaka watime en ni specifically kaka area makae nen bungu. Ka nen bungu to ne wakuong wabeta kichaka no te mwatieko. Kwasetieko to watimo gimiluongo ni opening land mane wapuro gi lwedo. Kwagolo the stumps mek yien mane ong'adi. Then tok mano eka watimo secondary cultivation makoro waloso go wilo bedo maler. Tokeno wakunyo buk rabolo mekwa. Wanyalo wacho ni nitiere kinde ma wanyadendo ni peak season kata dwe ma bende rabolo nyalo bedo mang'eny. In peak season mano dwe mara 6 nikech wan kod Januar koth ng'eny. Januar mano sama koro chieng' koko donjo koro rumo to orumo Feb, to Feb kanyo ero rabolo maka maber kosemako maber ma oolo. Koro kanyo ero dwe mar 4, 5 nyaka 6 kanyo yudo ka rabolo oole puodho karibu 3/4 of the farm. Ma koro dwe mar 7, 8, 9 kanyo koro yudo ka rabolo osebea gisechako fetch for the market demand. Koro ineno ka japur nyalo tong'o rabonde matin to tere chiro nikech kanyo koro rabolo osechiek. Bende inyalo tim ne rabolo intercropping, inyalo pidhe gi cham moko koso? Rabolo wanyalo timo ne intercropping correspond with the plant mane mwadwa pidho nikech rabolo kosedongo to oloso gimiluongo ni table. Ite ka loso the table malo koro tipo bedo piny. Koro ka tipo bedo piny to wang'iyo crop ma tipo ni ok nyal suppress. Koro wanyalo pidho short day plant kapok tipo ni obedo. Mano wanyalo chieme i rabolo. Wanyalo timo mano, wanyalo pidho alot e iye kaka skuma, wanyalo pidho kao pi alot bo, wanyalo pidho e iye. To wanyalo pidho kata kitungu, the short day plant mabiro kao only 3 to 4 months then watiko wachni. Managerial practices mage ma in iwuon kaka japur itimo kari kae mondo kochopo ndalo midwa kayo rabolo tiyudo yuto makare? Management matimo
ahero doyo. Then mar ariyo, rabolo nigi yugi mang'eny me kite. Koro atimone trimming, ang'ado yukego mang'eny mondo mi kik obed congested, obed gi space monyalo timogo bearing. Koro yukego sama ng'ado, tanyalo ketone mana moromo. To kiketone mang'eny, biro kelo weeds, then okelo pest ma biro chandi e tie rabolo. Koro matimo mostly en mano plus kawo pi. Agone sama chieng' rieny ahinya. Tagone gi pi matin mondo kik koro gituo. Nyakwara Mugi Ajong' odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar rabolo. Ka kinde ma wan godni adwa nakaw dakika moko machuok, wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mago. Ing'eni an atemo wacho ni osiep pari ma ana wacho ni no ma en ohero no en bende en kamoro achiel kodwa e bengi ka obiro kae mondo res pari. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni janeno mar kidieny mar ariyo kaka wuono adwa na parni ni antie Ombek e kaunti mar Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar rabolo. To rabolo ma wawuoye kawuono en rabolo mitedo. Kawuono japur dhi nyisowa kit midhiero kata challenges ma en owuon oseyudo e ndalo mosebedo kopidho rabolo. Tang'o ma en owuon otemo timo mondo midhiero gi odog chien. Tuoche kata kudni ka bende nitie e pith mar rabolo. Ginang'o ma en owuon otemo timo mondo konyre. Omiyo we wadhi mbele ka japur bende nyisowa gigo ma en owuon oseneno, nikech iwacho ga ni ber bende nyalo bedo. Ok ochuno ni samoro amora midhiero ema bedo e pith mar rabolo. Aya, koro isiemona mani wacho no dhigo. Na odhigo. Koro wadhi wane odhigo ni kaka chalo, ma be idhi siemona, ma be wawuotho e puothi ka. Chacha, mi wacho mitindo. Mai akuoga. Ma en koko chako. Mai koko chako. Green mi wacho. Koro ma to tissue culture banana. Ma. Dongi wacho ga nini unya tiyo ga godo ka itiyo kode puodho be. Kose ong'ade. Ma wanyalo this trunk wanyalo tiyo godo geng'o water runoff oula. Koro bere kabisa, kendo wanyalo tiyo kode as a cow feed. Wanyalo miye dhiang' gi chumvi to add just the feed. Pogruok mane mantie e kind rabolo mitedo gi mikuogo? Iwacho ni in kaka japur kiwuotho e puothi kama tinyalo fwenyo. Pogruok manitie rabolo mitedo en king'iyo ite. Awacho ni ite en dark green. Koro opogore gi ma
kaka koro ma koro dhigo king'iyo ite to nyilni oleny. To macha ite en somehow moro healthy to en black. Macho. King'iyo trunk mare mano yiende. Ibiro nwang'o ka yiende leny to yiende be ok duong' ahinya. Rabolo mitedo ite mage king'iyo ok boyo ahinya, ite chiek kaka oketo foliage mare opogore gi kaka magiketo. En ite ok bor ahinya kabisa. Gin midhiero mage kata challenges mage ma in iwuon iseyudo e kinde misebedo kipidho rabolo? Midhiero maseyudo kapidho rabolo en seche moko iyudo ka rabolo obedo ma healthy ka owuok piny, to kochopo at a height of 100 meters kata 200, not 200, 100 up to 150, tiyudo ka rabolo chako bedo gi it ma owang' gi ite gi mwisho kendo gi midrib mare iyudo ka wang'. Koro kochako wang' kamano to ok inyal yudo potential yield moro amora midwaro. Obiro olo chiemo moro matin nikech tuo no osechame. Koro mano tuo machanda rabolo ka kabisa. To yath ma inyalo thiedhe malong'o yudo tek kabisa. Koro mage challenges manwang'o as a farmer kae. Kony moro amora ka dipo ni iseyudo koya e wach ni county government kata any other youth initiative e alwora ma wantie? So far aseoro kwayo to pok aneno the respond till to date. Koro mane e gima chanda matin. Koro feedback pok wayudo nyaka ne waor kwayo nyaka sani. Koro ok wanyalo ng'eyo ni ang'o matimore e county government. To wawach ni samoro nitie yudhe mabe osewinjo kit pith ma in iwuon itimo, to samoro gigombo ni gibiri kae. Inyalo kete kama open day kata open field ma ng'ato ang'ata nya donjo timiye puonj, koso kobiro nodwaro puonj to nitie kaka idhi chaje? E puotha kae to pok atimo gimoro achajo the farmer. The farmer mobiro ni dwa timo pre-visit e puodho mantie to obiro officer direct to owacho sida modwaro kata gima odwaro ng'eyo, to obiro tawuotho kode farm tapuonje kit pith moro amora monyalo dwaro e gik mapidho e farm. Ka dhi kwa tieko, gin ang'o kata parting shot kitieko mane minyalo jiwo godo ng'ama oneno chenro odiochieng' ma kawuono? Gima nyalo jiwo godo ng'ama oneno chenro ma kawuono ni e pith dwaro passion, odwaro chiwruok moa kuom ng'ato ka ng'ato. Kidwa pith, kik ibed ni kineno challenge matin tisechako iringo. Kineno gimoro matin kawuono iwacho ni pur, kijapur nyaka iyud challenge, to kinwang'o challenge it depend how you address the challenge. Koro ki address the challenge maber tiyudo ka pur bedo abeda maber. To ka koro ok ni ka koro pur ohinyi kawuono to kiny iwe pur ni koro ihinyori ok iyudo pesa midwaro, mano ok japur. Japur en ng'ama ready to take the risk and go on. To e kit pur mwapuro sani ok wapur pur manyachon, wapuro pur ma digital ma ok itie kod ngufu mang'eny e kinwang' the production. Ipuro matin tinwang'o the production. Mano e pur mwapuro masani. Koro anyalo ng'ata ng'ata manitiere alwora ma wan koni, ka obiro lima to wuotho e puodho all round to neno gima nitie, to konyalo penjo ma itimo nang'o, I'll be in for that to explain. Kendo abiro konye. Amba dwa ni transform the livelihood of the people and the neighbor around the Ombek. Erokamano. Koro ng'ato nya yudi nade tudruok ka odwa manyi? Inya konyowa gi social media handles ka in godo kata namba mar simu kitiyo gi kamera wani? 0111 62 60 67. No one kendo? 0111 62 60 67. Kata Facebook kimanyo Kevin Maina tibro yuda e Facebook.
Nyoko Ramogi Ajwang' mae e rabolo mosenyak maber. Idwa tong'na godo nikech abiro ir japur manigi rabolo mang'eny e puodho. Koro kitong'ona godo to an be adhi katieko chenro. Omiyo mae kit rabolo mabe kawuono ni wawuoye. To ma imiya ni ma en rabolo mikuogo. Mitedo be adhi chaka tong'o piny kacha. Mae koro timna gicha. Koro wagol propping stick mondo koro watong'e. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. Odiochieng' ma kawuono adwana pari nantie Ombek e kaunti mar Homa Bay. Kaka kawuono ne wapuonjore kit pith kata kit pur mar rabolo mitedo kata kihero matoke. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo orona ote kitiyo gi email address marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo orona ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236000 kata inyalo yude mbui TikTok, Facebook, Xspace gi page wa mar Purgiohala. Kata inyalo orona ote e page na mar Lorino Mondi. Achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kit rabolo ma kawuono ni wawuoyo wiye niya. Kitiyo gi rabolo inyalo yudo vitamin C. Inyalo tiyo kode kaka energy booster. To ne jogo ma bende go rako, iwacho ni mae olemo ma kitiyo godo to kigo rako tiyudo energy kata inyalo yudo teko ma bende imedo timo go session kata orako ma in iwuon itimo. Ka ruoth oyie we wachak warom juma manyien. Ne tim maduong' mane an godo mokonya tayo chenro ni odiochieng' ma kawuono, agonu erokamano, asante sana. To in janeno marwa mikao kinde ni mibedo piny mineno chenro ni chakre wachak tae nyaka giko koro wachope e. Ka ruoth oyie we warom juma manyien. Longani Alori nyaka Black Oriti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com. Guess what?